Prepared. Wuotho bedo marabora ne klab mar FC Leopards to klab mar Mara Sugar loyo gi gonde 2-1 e tuke dhula lig maduong' ma pacho ka. Tugono mane obagi helap ma Mumias Complex FC ne nigi geno mar yudo loch e tuke 4 moluore. Kata kamano gonde 2 mar jatugo Enis Cheriot nomiyo josukari Mara points 3 duto. Mara Sugar koro nigi point 10 bang' tugo tuke 7. E kinde ma klab mar FC Leopards nigi point 12 bang' tugo tuke 7. E tugo machielo, Nairobi United oloyo Kariobangi Sharks gonde 4-2. Amesema moja haitoshi, labda mbili. Jimo Willy kushoto, Aleto naye na Willy huku kichwa kilo. Dennis Cheriot, he goes high to head the ball home. Huenda ikawa anapoteza mechi yake ya kwanza msimu huu. First loss of the season. Cheriot! Amesema moja haitoshi, labda mbili. Jimo Willy kushoto, Aleto naye na Willy huku kichwa kile.